Jehova mageno. Agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso thuolo ni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Goro Ngara Isaya, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora jera mag wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasaye polo kod piny duong'. Jehova mar loyo chieng' mar Jerusalem, iber manade wer mak loyo e ruodha. Yesu erokamano kuom loso thuoloni mondo yal wechene ka kinde pod nitie. Roho Maler mondo osirwa Kristo kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, adhi wuoyo kodi e muma mawuok e wuok. E ndiko mawuok e wuok 14 matindo 5. Kendo asomo gima ondik e mumb Jehova. Kane onyis Farao ruodh Misri ni jo-Israel oseringo, chunye gi chuny jodonge nolokore, mi nonego kik giwe gia, mi giwacho niya, Ang'o ma wasetimoni? Adwa wuoyo kuom ng'ama wuok e jela ma e dalagi nyowuok e jela. Nitie jela mane omake to Jehova ero rese owuok e jela. To kare ok mor Farao mondo iwuogi e jela. Kare ok mor Farao mondo dalau osudi. Kare ok mor Farao mondo itedi. Kare ok mor Farao mondo ikendi. Kare ok mor Farao mondo andi osudi. Sama ne giwinjo ni jo-Israel osewuok to giduogo gibedo piny e kikao margi e shopping center moro, giwacho niya, ochakore nade? Otedo nade? Dhok madonjo e dalano donjo nade? Wawinjo ni nyar ng'ane dwa tedo, chakore nang'o? Ok omoro Farao. Farao iye wang', iye ludore, chunye wacho niya, ang'o momiyo nyathi ng'ani to dwa ni mondo mi ogo mabati e dalagi ka? Ochakore nang'o? Owach ni Farao gi jodonge, tiende niya, ok ne en ng'at achiel. Ne giriedo, ne gipoto, ne giluoro dalau, ne giketo diere. Sama unindo, Farao gi joge ok nindi, gipenjore kaka ochakore. Ochakore nade? Ochango nang'o? Ere kaka nochango? Ma wan wawe niya, ma wang' nitere. Duong' odog ni rata. Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni ja-Nazareth. Ochwanyo Farao. Gimomiyo jojela wuok e jela. Gimomiyo jonyiedho koro wuok. Gimomiyo jopidi koro wuok e jela. Gimomiyo joma doyo negi koro wuok e jela. Onego ne gisik ka gin jodoyo. Onego bed ni ne gisiko ka gikunyo ne ji choche. Onego bed ni gin ne gisiko asika ka gin okawgi to gidhi tiyo ne ji tich udi. Ok onego bed ni ne gin gitiyo tich. Ok awacho ni tich udi richo, to nonego bed ni tweye kanyo ma en kanyo mosike maonge gima doyud mokal kanyo. Onego bed ni nobedo ja kibarua pile. Onego bed ni nodoyo ko owuotho gi kweru e kor gweng' kopenjo ni be un gi kar otong'o moro mondo agoye. Ochwanyo Farao ka dalau dwa wuok e jela. Duong' odog ni Nyasaye malich. Kara Jehova to nyalo paro. Par ng'ama okwamo, par ng'ama olewo, par ng'ama omoko e anete, ng'ama dalagi nyiero, ng'ama dalagi omoko, ng'ama ohande okwamo. Kata Farao noramo gi jodonge. Wan kod Yesu wendo, chier mar choke, ja Nazareth, ng'at mane oparo Lazaro komoko e bwo liel. Sama Yesu nodonjo, formalin nogo sarut, kudni nogo sarut, lwang'ni nogo sarut, wasikwa biro go sarut e nyim Yesu maneja. Ka wabiro sudo mbele, ma iluongo ni komeko, ratego ng'at manyalo kata Farao ramo, kata Farao tamore, e nying Yesu mar polo, dala ubiro sudo, nyithindi biro somo, kata Farao dagi, ohandi biro sudo, kata Farao dagi, merwa biro ting'o nyathi e tiendi e lela, merwa biro yudo kari mar dak, owadwa biro yudo tich e nying Yesu mar polo, ma kari sudre, kata Farao dagi, ma gibed gi jodonge, ma giwach niya, ochakore nade, otimore nang'o, ne gidhi kuma nade, ne wadhi kuom Yesu, ma Ma ja Nazareth kata gimany Maimuna mane ogol e bwo pi. Yesu mwalando ni e bwo pi kanyo emiluonge niya ni pi ngima. Kata ne Farao ne ringi machop nyaka ei bunge komany gik manitiego dalawa kata dalau ei bungu kanyo imiluongo Yesu ka Jehova ni yien makelo ngima. Kata ne gidhi e wi lwendni ma giswage ang'o sa adi tich adi e wi lwanda kanyo emiluonge Yesu ka Jehova ni kidi mane jogedo dagi obiro riwo kor ot en kende mwabiro yale kawuono ni nyakor jakondo mula nyakor Jesse moromo. Duong' odog ni wendo, duong' odog ni ja-Nazareth. Muma kona 14 matindo 9 asomo gimondiki e Mumb Jehova. Jo-Misri nolawogi gi farese, samoro noselaw dalau gi gig lweny madongo duto te minyalo lawgo. Dakni osemany gi gik moko minyalo keth godo dak makel nyaka sem. Kawuono ni Jo-Misri noluwo bang' jo-Israel, jok maonge kaka dang' konyre. Jehova kende ema gikawo geno margi giketo kuome. Kaw geno mari ket kuom Jehova. Nitie Nyasaye ma ono. Sama jo-Misri lawogi ni nam ni mbele, jo-Misri ni toke, gode ni bathe, to bathe kumachielo otimo bunge. Kata wasigu oluori moketi diere, pod wan gi geno. Wan gi Yesu geno, wan gi Yesu loch, wan gi Yesu ono, wan gi ratego, wan gi nyakwar Jesse. Obiro reso ng'ato kama ng'ato kwame. Kawuono ni Jehova lera mondo awachni niya, kamine ni mokeno, geno pod nitie. Kata Farao luwo bang'i, geno pod nitie. Kata lweny luwo bang'i, kata tuo luwo bang'i, kata masiche luwo bang'i, pod geno nitie. Kata wasigu ram magigo buche adi, geno pod nitie. Wan kod Yesu geno. Duong' ni wendo, duong' ni nya-Nazareth. Wuok 14 matindo 12. Muma wacho niya, 13 e wang'e. Muma lero niya, Musa nodwokogi niya, kik uluor, chung'uru motegno e wi tuo machandi, chung' motegno e wi koso school fees, chung' motegno e wi gima nade matimore e ngimani, chung' motegno. Musa nowacho niya, chung'uru motegno e wi anyiere kod asere, chung' motegno. Samoro osemiyi nying kata kama itede ni magi to lur, chung' motegno. Samoro osemiyi nying ni papers ni ok okonyi, to skul to ne dhiye, chung' motegno. Muma kona niya, kik uluor, chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono, nimar jo-Misri munenogi ok unune kendo. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo un ling'uru aling'a. Wawe Jehova okedni. Sama ji tweyo gik moko e nungogi, ling' aling'a, luong mana Jehova. Sama ji nang'o gik moko okinyi kod odhiambo, we aweya Jehova okedni. Sama ji moko tweyo gik moko e nungogi, we aweya Jehova okedni. Wan kod wendo, were mak lo, onge Nyasaye machielo maromo gi Nyasachwa ni. Owacho niya, beduru abeda mos, wan kod Jehova, wan kod komeko, wan kod chier mar choke, obiro kedo ni. Wan kod jatend lweny, obiro kedo ni. Wan kod Ebeneza, obiro kedo ni. Wan kod Adonai, Jehova biro kedo ni. E wi lweny mane, obed tuo miluongo nang'o, kata obed tuo ma koro danyoni, wan kod Jehova. Chung' achung'a motegno, Jehova biro kedo ni. Nyithindigo Ruoth biro chielo, jaodi no Yesu biro chielo, ohandi no Ruoth biro chielo, tiji no Ruoth biro chielo, dakni no Yesu biro chielo. Chung' achung'a motegno, Jehova biro kedo ni. Ruodhwa ni biro kedo ni, Nyasachwa ni biro kedo ni, Ruodh lela ni biro kedo ni. Chung' achung'a, wan gi Jehova. Duong' odog ni were, duong' odog ni were maklo. Chung' achung'a motegno, wan kod jatend lweny. En ang'o mane otemego motame loyo? Bed abeda motegno, wan gi Jehova. Isaya wuod Amos wacho niya, En sa 45 matindo 2. An to natelo nyimi mondo apie gode mogangore. Bed abeda motegno Jehova biro kedoni. Obiro piyo gode mogangre mane mbeleni. Obedo godeno noluonge nyinge nang'o? Kata luonge nyinge godeno ni dhier. Kata luonge nyinge godeno ni unwa. Kata luonge ni ndulume. Kata luonge ni koso tich. Jehova biro telo mbele. Onyiso Musa ni ling' aling'a. Abiro kelonu kawuono mondo ung'e ni an Jehova. Iseura Musa wacho ni abiro piyo gode mochung' mbele. Kata ni ich moseremo. Wan kod Jehova manochiero ich mosechwer higni 12. Kata obed ni ndulume. Wan gi ruodhwa. E Johana 5 manoparo ng'ama noledho yawo higni 38. Kata obed wich mokethore. Wan kod ruodhwa manoparo wuoyi manolewo e piny jo-Gerasi. Kamuono poko rabolo kod losruok mag dhano. Odhomo kisungu madongo e liete mag joma tho. Obiro piyo gode mogangore manie mbeleni. Gode mitero e osiptal pile kod pile. Wan kod Jehova manyalo piyo godego. Gode mimadho nigi fwagro pile kod pile. Wan kod Jehova manyalo piyo godego. Gode mimanyo negi rombe mar mondo mi ochenji. Kilworo godo ng'ato ni wang'ne ka resruok nitie. Wan kod remo manochwer e musalaba Kalvari. Onge remo machalo makalo remono kendo. En Yesu nitie. En Yesu pod ongima. En Yesu jatend lweny. Wacho ni biuru joma ogangre gi misike mapek. Abiro miyo yweyo kawuono ni. Abiro piyo gode mogangore man mbeleni. Gima nade ma ng'ato ywago momiyo ng'ato ok nindi. Momiyo ng'ato neno tino tulu. Abiro piyo gode mogangore man mbeleni. Muma wacho niya, Oh, anatur dhorangeye molosi gi mula kendo nang'ad lodi mag nyinyo manotwe godo dak ng'ato lodi mag nyinyo ma ng'ato kata ka temo to onge chunye. Wacho ni ka bang'e ni biro gola kaka nyocha wuok kocha. Ruoth oyie nobiro turo lodi mag nyinyo. Ma ng'ato wacho ni be onge tiende mondo achak adog e taon namanyo tich. Nikech sama iriembo ji an ema ikuongo ga koda. Ruoth obiro turo lodi mag nyinyo go kawuono. Ma ng'ato wacho ni dalawa ni tang'ano otimre. Ma guogi madongo dwa dala to dhok onge. Ruodh abiro turo lodi mag nyinyogo kawuono. Kata noketgi gi ng'ati chadi sadi. Ruodh aikore mar mondo mi otur lodi mag nyinyo. Wacha wacha ni Jehova turna lodi mag nyinyo gi kawuono. Wacha wacha ni Jehova turna lodi mag nyinyo. Ondike Nahum 1 matindo 13. Obiro chodo nyororo motwewako. Ondike Jo-Kolosai 2 matindo 14. Norucho gima nondiki manotweyowa. Obiro rucho gima nade manondiki kuomi. Ondike Sa 22 matindo 25. Nopudho musumali manogur matek. Musumali manade manogur e ngimani biro pudho oko. Isaya 41 ma kawuononi. Muma kona niya, e chakruok 32 matindo 27, Jehova nyalo miyi nying manyien. Kuom gima nade ma ng'ato osekale. Kuom asaye mane ma ng'ato osekale. Momiyo ng'ato kata ka kalo e duka moro. Giseme kuom ni mneno jaod ng'ane madhino. Oja midekre. Ero duogo ang' ni neko kawo yath ka. Kawuono ni onyalo rucho nyingno. Momiye nying manyien. Nomiyo Jakobo. Gono ni winji Jakobo kochakre kawuono. Ok chak luonge ni Jakobo, iluonge ni Israel. Ng'at mogwedhi. Jehova biro piyo gode. Momiyi nying manyien. Mero Jehova biro piyo gode. Miting' nyathi e tiendi. Miyud kari mar dak. Owadwa miyud kari mar tich. Owadwa mowandi chung' malo. Mero mowandi chung' malo. Owadwa ma dala uchal gi dala. Kaka mag joma moko. biro miyi nying manyien. Jehova nyalo miyi nying manyien. Ang'eyo nyalo loko nying ng'ato. Ondiko Jeremia 1:9. Namiyou teko mar muko gi pudho gi go piny. Obed gima nade manumuk manumuko matek. Angima ng'ato kawuono ang' nopudhe magoye piny. Ondiko Jeremia 23:29. Niwacho nachalo mach ochalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Lwanda manade manochung' e mbele ni Jehova biro baro matindo tindo. Wach ni en mach Jehova biro wang'o gi manade. Mano geng'o mbele ni e nying Yesu ja Nazareth. Kata Farao luwo bang'i. Wating'o Yesu lwanda. Wating'o Yesu nyundo. Ang' nobar lwendnigo matindo tindo. Kata lwanda nochung' e nyim dhorangach. Otamo yawuoyi ni ok kendi. Tamo nyiri ni ok tedi. Tamo ohala ni ok sudi. Tamo nyithindo ni ok som. Ibiro mar lwanda no kawuono. Ting'o Yesu jakondo mula. Ting'o were makelo. Oting'o achiel mar kedo. Yesu kende moromo. Wacho niya, biuru joma okangre gi misike mapek. Abiro miyou yweyo. Bi ir Yesu kawuono. Ruoth ni kod yweyo. Obed e tuo mane, kata ji ringo, ma ji pondi, wan kod geno. Wating'o chier mar choke, ja Nazareth, mogolo Lazaro e bur. Kawuono ni bed gi chir, kata Farao bi gi gima nade, gi gigene mag lweny, ma ji pondi, ma lor dhoudi, ma twe umgi. Wating'o Yesu, wating'o chier mar choke, ting'o ja Nazareth, biro chielo utewa, biro umo utewa, biro umo aniwa, biro umo dakwa. Yesu ema romo. En kanya kod Jesse, duong' odogni, duong' odogni, duong' odogni, duong' odogni wendo. Mumba kona. E sa 54 matindo 17 mok adhi somo tawacho onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi bende nolose gotieno onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi kata Farao lubang'i onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi kata tuo mane ema bi matiek ji bathi onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi mano Jehova ema owuoyo. Duong' odogni, duong' odogni. Jehova parie dalani, japuonj parie nyathi sikulni, rabi parie jaduong'ni, osana parie jogi ae wuora. Mumba kona e Zaburi, Zaburi 30 matindo 11. Mumba kona niya, iseloko kuyo mane an go odoko ilo. Kata Farao lubang'i, kar mondo Farao ne kiywak, obiro neko kuyo mari. Jehova loko ilo, aseye manoseigo. Jehova loko ilo, nyiero mane inyiero go dalau. Jehova loko ilo. Kaka niwacho ni ok noting' nyathi, gineni ka gidhi e klinik. Jehova loko wich kuot, oloko nyiera, oloko kelo ilo. Mano Adonai, Ebeneza, El Gibor, Jehova Nisi, Ruoth mapok olo, en ka obiro timo ne ng'ama oyie. Yesu Charan biro kuoyo dala moyiech ma ji ok ne ka gimoro dak moyiech. Yesu biro kuoyo, biro kelo kue. Duong' odogni. Seloko kuyo mane an godo oko ilo. Jehova biro miyo kue wadwa. Kuom gima nade mikale Ruoth biro miyi kue. Kuom chandruok mane mikale Ruoth biro miyi kue. Kuom sandruok mane mikale Ruoth biro miyi kue. Iselonyo lepa mag ywak. Bende iselonyo lepa mag ywak. Mimiya lewni mag mor, mano Jehova. Ibende ibiro ne ka nyithindi dhi sikul kaka jomoko. Ibende dalau dhok biro donjo kaka mieche jomoko. Ibende dalau mutoka biro donjo oko mar maiti. Ok moting'o kuoyo kadhi ka jirani. Mari ma Jehova omiyi. Ruodhwa nigo iluonge ni duto kuom duto. Owacho ni fedha gi dhahabu gin maga. Mano Nyasachwa ma pok olo. Jehova wa to pok olo. Nyasachwa to pok olo. Ruodhwa ni to pok olo. Obiro loko kuyo ma wan go mabed ilo. Owuoyo kod Samuel. E Samuel mar ariyo. 22 matindo 17. Mano Jehova en gi bow. Ng'at mane oloso Daudi. Ka wuod Jesse ne nie kwath. To Jehova loso jakwath. Makwayo jamni. Mabed ruodh Israel. Pok odeko. Owadwa pok odeko. Mondo Jehova otimni ng'wono. Jehova mar polo golo Josef e jela korwako kunguru lewni mag jela olose obedo prime minister pok odeko mondo Jehova otimni ng'wono. Jehova mwaluongo ni pok odeko oparo Esther nyathi kich moketo mobedo mikach ruoth merwa pok odeko mondo Jehova omiyi kari ayenje moseyanyi oromo kawuono Jehova loko nyingi asaya moseseigo oromo kawuono Jehova loko nyingi nyiero mosenyierigo oromo kawuono Jehova kelo ni ng'wono Jehova kawuono ni miyi nying manyien duong' odog ni were Iseloko kuyo mane an go mobedo ilo. Jehova biro loko kuyo dala gi ng'ato mosebedo kinyiero. Jehova biro loko kuyo mabed ilo mapenj ni mabe ka ng'ane mabe dala gi ng'ane adier magi be nyithi ng'ane Nyasachwa biro bwogo wasigu. Ruodhwa biro bwogo wasigu. Samuel mar ariyo. Samuel mar ariyo. 22. Matindo 12. 17. Norio bade ka en malo. Mi omaka. Jehova biro maki. Kama iparo ni ibiro lwareno, Ruodhwa biro rie bade. Kama iparo ni odi biro kethoreno, Ruodhwa biro rie bade. Kama iparo ni odi biro mukoreno, Nyasachwa biro rie bade. Kama iwacho ni tiji biro rumeno, Jehova biro rie bade. Ruoth biro maki, Jehova biro chieli, Ruoth biro umi. Teko mar polo biro chieli, Jehova mar ngima biro umi. Duong' ratego. Norio bade ka en malo. Momaka kogolo e ataro ngala. Mano Nyasachwa mapok olo. Obiro goli e ataro ngala. Kama ji wacho ni wanane kaka owuokie ma. Kes momake ni kia wang'ni wanane kaka owuokie. Lweny momake ni wanane wang'ni kaka owuokie. Jehova biro rie bade kare malo. Ruodha biro rie bade. Nyasachwa biro rie bade. Jehova ma bade otimo nyinyo. Teko biro rie bade. Okumba ma bade otimo teko. Teko biro rie bade. Norie bade ka en malo. Momaka. Jehova biro maki. Kama wacho ni kata orume. Noparo yawuot joka Juda. Kanie dier mach. Pok odeko. Mondo Jehova wani osir ng'ato. Oparo yawuot joka Juda. Giwacho ni margi orumo. Gineno ng'at mar ang'wen ka ni kodgi e kendo. Muma kona kata yie wigi mach ok omulo kata lepgi mach ok ogeyo. Apimni niya, kawuono ni nyithindigo dongo mati ka in bende Jehova okuri, Jehova oriti, Jehova osiri. E nying Yesu mar polo, ohandi no Norie bade ka en malo momaka. Jehova biro maki. Ruoth biro maki. Jehova biro chieli. Sa biro umi. Ruoth biro chieli. Norie bade ka en malo momaka. Gola ataro ngala. Noresa lwet wasika marateke. Kendo kuom ji duto mosene koda. Mano loya gi teko. Ne gimonja ka anie masira. Ne gimonja ka anie masira. Bende ok lichnegi ni dalau omoko. Moko nonyiero dalau. Moko nogombo kaka dala norum. Kaka tiendene norum aruma. Ohande nokethre aketha. Ok obadhowa. Jehova to kara jares ji. Jehova to kara japar joge. Ne gimonja kane masira. To Ruoth Nyasaye ema nokonya. Nogola chandruok mabedo thuolo. Wadhi kodi e lamo. Jehova mar oganda lweny. Parie jogi mowinjo wachni. Siri jogi um jogi a Nyasachwa. Chung' kod jogi ratego ya Ruodh Lela. Chung' kodgi kawuono ni ropi maler osirgi kuom nying Yesu. Amen. Jora mag wuora jodala mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bati Ministries Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudi iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76 anuoyo. Namba na machielo en 07 kendo 07 70 53 76. Mad Jehova mad asir jogi osiru kawuono osiru kiny osiru ndalo kod ndalo. Amen.